ndalo mang'eny. Iwacho ni higa ni mar 90 chakre ne wachak ng'iyo kod tudruok kod Amerika. Omiyo wasebet kwatimo gik mopogore opogore. Kenya gi Amerika osebet katimo gik mopogore opogore. To kata kinde moko nuneno ka ng'ato ma jasiaya ka Barack Obama bende notelo kocha. Omiyo wan gi tudruok mapek. To dhi ma jatelo Ruto dhi Amerika ni en nyiso ni nitie tudruok ma Kenya nigo gi Amerika. Kinde machon cha to kendo sani. To king'iyo maber tineno ni jotelo ma wan go sani, loch ma wan go sani en loch mang'iyo Amerika kendo gitudre gi Amerika moingo piny moro amora. Omiyo en gima samoro manyocha Maruto dhi ni gidhi temo ng'iyo kaka ginyalo medo tudre e weche mopogore opogore. To king'iyo gima agenda manende ogolo oko, iyudo ni en wach loch maber, governance, good governance. Gidwa discuss kaka ginyalo medo tudruok e wach good governance. Gidwa ng'iyo kendo gik moko kaka corruption, kaka wanyalo fight corruption. Gidwa ng'iyo kaka ginyalo tego institutions mopogore opogore ma wan go Kenya ka. Aeto king'iyo wach dongruok tiyudo ka gidwa neno kaka ginyalo tudre gi Kenya e weche manyalo konyo Kenya yudo dongruok, digital innovations, konyo Kenya yudo tije mopogore opogore gi gik machal kamago. Mano official agenda manoko. To king'iye matut tiyudo ka wach security. Sani America ng'iyo Kenya as one of the actually pillar mare e Africa ka. Kaka ginyalo tiyo gi Kenya mondo gi make sure ni security ma Africa kendo security margi bende oritre. To king'iyo maber yudo ka America osebedo kaketo bases mopogore opogore, security bases mopogore opogore e pinje mopogore opogore. Kendo pinje ma gin go gitudruok kendo gosiep. Koro quietly mano one of the things that they want to discuss. Aeto king'iyo gik mosebedo katimre e kinde gi, iyudo ka pinje mang'eny osebet kadagi pinje moseyudo dongruok ka France ama colonizer. Iyudo ka France, UK, sani Amerika, nyoche pinje mang'eny mag Afrika, iyudo ka Burkina Faso nyoche riembo jo Amerika gi jo France gi pinje mopogore. Koro gidwaro joma ginyalo bet go machiegni. To Kenya, if king'iyo strategy margi mar security, giwacho ni Kenya is one of their strategic pillars ma Afrika magitemo bet go siep machiegni mondo gitigo e Afrika kaka e gik mo. Omiyo wuodhni en gima ber. King'iye kamano to en gima ber, lakini nyaka wapenjre ni en wuoth madhi konyowa yudo dongruok moro kose en mana gima dhi konyo dwach jo Amerika. To king'iye maber iyudo ni sani Amerika in terms of jomwatimo go ohala, gik motero oko, Amerika ok en kata namba achiel kuom gik e pinje mwatudrego e wach tero gik moko oko timo ohala. Wan gi China, wan gi India, wan gi Pakistan, wan gi Netherlands, wan gi ka Uganda, mago joma watimo go ohala madongo. Omiyo ka wuoth machal kama nyalo yawo opportunities manyalo timo go ohala, mano gima ber. Kendo ka en gima nyalo konyo dwachwa ka jo Kenya, to en gima ber. Kik obed ni en gima konyo mana dwach jo Amerika kende. Ondiek, mano e kama ber ma Rafael kelo no.